En geno mara Ramogi ni odiochieng' teri makare rwakni machiegni mar yudo weche manyien. Weche manyien mag Migago odiochieng' ma kawuono tarik 14 dwe mar 12 2022. Weche manyien mag Migago kokalo Ramogi TV nyaka Ramogi chopo ni kamoro amora ma intie. Par ni gi thuolo mar tudori koda kokalo nambari 3600 kimia pachi weche manyien ma wakelo ni odiochieng' ma kawuono. Bende inyalo timo mano kokalo Facebook page mar Ramogi TV Kenya, YouTube en Ramogi TV, Twitter handle marwa en @RamogiTVKE. Mokwongo thuond weche. Migao mar arita osingo rido arita kwe kendo kedo gi yedhe mamero ji ka jopiny bende okwa mondo rit chike e kindegi mag sikuku. MCS Mameru ochako kendo twak mar thicho oko mar apisi gavana mar kaunti no Kawira Mwangaza. In our department, we have about 75 in KCSE, and we've been churning out every year. Maromo mabuse praberio gabicho yangni timo penj maduong' mar KCSE madhi nyime pachoka. Machiegni mar yudo weche manyien adimba nyaka Ramogi ber koda chakruok nyaka giko. Nyinga en George Bati. Jatend obila Jafeth Koome osingo ne jo Kenya ni sekta mar arita kwe oketo chenro mag neno ni nyasi mag sikuku gi loko higa manyien odhi nyime yo makare. Kata kamano Koome ogolo siem ne joriemb geche mondo mi obed motang' e kinde mag intie apaya kaka yo mar geng'o masiche mag apaya makoro jimbore. Koome onyiso ichwang' mare kaluwore kod kaka rowere tiyo kod yedhe makelo mere e okang' mamalo ka odwaro mondo jokanyo e sekta no rido kanda eneno ni jogo maloko ohala ma ok opuodhi omaki kendo kawnegi okang' mager mar chik. Mano timore kinde ma jagoro mongirore migao mar arita kwe Raymond Omolo dwaro ni 10 counties ne ni weg magawa kod kuonde mag tongona ma opuodhi kende ema omile sen mag tich. Kawuono warado gi officers mopogore opogore e migao mag sirikal. Watemo ng'iyo ni to ere kaka wanyalo keto alwora makare ne jogo ma uso kong'o kata ndawa kata gik ma chal kodgi, mondo kage timo mano to kik jowa kata nyithindwa hinyre. Nitie higa ma nyaka ng'ato bed godo kapok omadho kong'o kata madho ndawa. So wabro tiyo gi polise, wabro tiyo gi chife, wabro tiyo gi officers mag sirikal duto te mondo wa make sure ni gik ma kamago ok otimore. Ne jogo ma timo ohala ni bende wadwane watimo ohala ni kaluwore gi chike manitiere. And kinde ka kinde wabro bedo kwa timo giluongo ni monitoring mondo wa confirm ni nitie compliance. E kinde mang'eny ka ji nie ndalo machalo mag sikuku kama, weche mang'eny nyalo bedo ni wuok, to bende nitie joma jonjore mang'eny manyalo dwaro ni mondo ohinj jo Kenya. Gima dwana wach ne jo Kenya en ni wan mbele e ng'iyo ni ngima to garita kwe ni kare. So ok en gima onego bed ni jo Kenya bedo go gi wasiwasi kata oganda wa bedo gi wasiwasi. Nikech sirikal nitiere kendo watimo matek ni kuonde manyalo bedo gi tabu mang'eny kami temo wachogo olosore maber. Mokwongo wadwaro ni kasa ma ji dhi safar sana sana joriemb matatu kata joriemb geche ma personal mondo ging'i maber kabisa ni giluwo chike mag ndara mondo kik wabed gi ajali ma wanyalo geng'o. Kaeto bende officers wa ma nie ndara bende wadwani mondo ma ting'o abiria oluwo chik. Kik wabed gi geche ma ok onego bed e ndara miluongo ni unroadworthy vehicles. Ka odong' mana kinde manok kende to oganda donjo e nyasi mag sikuku. Lipot mag kuo e kaunti mag Kwale koro medore ahinya to e sekta mar limbe gino ma okelo wich bar ne jolimbe kod jodak mag kaunti no. Jokanyo e riwruok mar oganda e kaunti no yango ni jokuoge monjo udi kendo lal gi mwandu ka gimedo ni kata obedo ni lipodego osechwal ka obila onge okang' moro amora ma obila osekawo. Ka giwuoyo e boma ma Malindi giyango ni jodak e gwenge kaka Simba Golini kod Wana Ng'ombeni nindo ok ter kaluwore gi monj mamedore piny maru ka Nyasaye gwenge makono. Inspector General of Police
and the cabinet secretary in charge of security and interior coordination of government, kwamba lazima wa make sure kuna overhaul ya security apparatus within Kwale County, kwa sababu tunaona wazi kwamba kuna utepetevu na police in action. Kwa hiyo sisi kama shirika, hatua nyingine ambayo tumechukua, tumejaribu kuuliza wananchi tufanyeje, na wananchi wamesema tuweze kufanya maandamano ya amani, kuweza kupeleka petition katika afisi ya county commissioner kuanzia saa 3 asubuhi. Pale tunaanzia pale maeneo ya Shifoga stage tukienda paka kwa county commissioner. Maandamano haya ni ya amani. Naomba wale maofisa wa usalama waweze kuamka, waweze kushirikiana na hasusi nyingine zile ambazo ziko, ili waweze kuhakikisha kuwa wanafuatilizia hizi kesi zote. Na haya matukio yakifanyika, wamama pia wanaathirika zaidi, vijana wanaathirika zaidi, because ni muhimu kuelewa hawa vijana wanaoleta yale matukio katika maeneo ya Kwale wanatoka upande gani? Je, wanatoka maeneo mengine ama wanatokea wapi? Kwa sababu ikiendelea kwa muda hivi, utapata kuwa wale vijana katika maeneo ya Kwale wataanza kujiunga pia wao wenyewe kwa wenyewe kwa makundi, ili kuweza either ku revenge ama kuganga na kujenga makundi ya kivyao, waweze kuprotect zile jamii zao. Na hapo utakuta kuwa kuna wale ambao watajiunga kama juvenile gangs, kuna makundi zaidi yataweza kujitokeza, ambayo baadaye wale maafisa wa usalama watashindwa kuyazuia. Kawuok e gwenge ma Kwale nyaka Ramogi, weche wa manyien mag Migago tero wa nyaka Meru. MCAs e county ma Meru dhi nyime kod twak ewi bura mar thicho oko mar apisi gavana margi Kawira Mwangaza, e kinde ma Kawira owuon to ne odagi chopo e nyime MCAs go, ka olero ni doho ne osechungo chenro mora mora mar gole apisi tarik 30 dwe mar 11 mar higani. MCA ma Abogeta West Dennis Kiogora ochwalo kendo twak e od bura mar thicho oko gavana margi Kawira Mwangaza, ma biro bang' doho chungo chenro mar thicho oko e apisi mare e tielo mokwongo, e gino mane doho wacho ni ne otim e yo ma odhi ataro mar chik. Moko kuom ketho ma MCAs go ochimo godo Kawira Mwangaza en tiyo marach kod apisi mare kachiel kod nyisogi achaya. She was writing her own laws. Honorable Speaker, there is no provision anywhere in the laws of this land that public participation will be used for recruitment. It can never be objective. If someone doesn't like you, Mr. Speaker, they're not going to have you hired. And the way the governor was conducting is unbecoming of a state officer in the rank of a governor. You can imagine the humiliation of those who are rejected. This Honorable Assembly has been recognized together with the Senate as the court of trial for misdoings, Mr. Speaker, of the governor, Mr. Speaker, and the Constitution together with the County Governments Act and the standing orders have empowered this House, Mr. Speaker, to hold the governor to account for some of these deeds that she did. Koro adhiane nyaka gwenge ma Kisumu nyaka Ramogi jokanyo mar riwruok mar jopuonj NAT pod medo tielo wach mar meto mar osara gata malo 60. Wacho sare en achiel kuom midhiero ma jopuonj osebedo ka ywago kinde ka kinde, e kind midhiero mamoko ma oting'o wilo jopuonj aoyaye maonge chenro makare ma iluwo. Jopuonj go lero magi e romo margi ma higa ka higa ka koro gidhialo higa mar 62 madhi nyime kaunti ma Kisumu. Dani mondo wadhiane kono mondo wawinjane kaka weche chalo gi e thuoloni. You also must be fair. If there's a lady who wants to join the water, let her be. But if you are not a member of the water and somebody is deducting your money, I want to wish you a Merry Christmas and a Happy New Year, and request that all those issues you are raising, raise them with the Secretary General, so that we get it from the official spokesperson of the Kenya National Union of Teachers. Let us respect the structures of the union, so that you speak with one voice, but through your elected representative. So I throw that ball to your national
Secretary General, pick up all those complaints and let us deal in the usual manner. Otherwise, ladies and gentlemen, we thank you for the invitation and we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you. Thank you. Order. Order, ladies and gentlemen. Order. Solidarity. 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 I want to thank Wakili Anwar in a special way. Before I mention one or two from his short and brief remarks, allow me to request all delegates to appreciate: one, TSC has come. Two, he has delivered. And three, it's like he stole our exam. Because what he was addressing, it's like he sat yesterday in the evening to read our NEC report. Can we appreciate him first? Na nilisema kwamba ni makofi ya kilo, sio? Yale makofi ya nyayo. Mnajua Kiswahili si mdomo wangu, lakini huwa nawaambia kwamba kwa mara fulani huwa nyapia maneno machache katika lugha ya Kiswahili ili nipate kueleweka. Tupe makofi ya kilo. 1, 2, 3. Tena. Ngua. Usifunge. Tena. 1, 2, 3. Maliza. Wakili, you've done your best. In my rating, allow me to award you 95%. Because despite the fact that these issues are in the report, you continued addressing them and got answers immediately. It is like you are discussing the report of the NEC being presented by Teacher Service Commission. I want to say here, this union is a union of order. And what you heard from members in this conference, that is part of the order. That is part of the order. Sindio, ladies and gentlemen? But not put in the best way, because we should react to one blow by blow, and that shall be in my report. Not in the address of Wakili. So prepare yourselves to repeat. Repeat what you did, but now in a more orderly manner, point after point. Wakili, don't be afraid so much, and imagine that you should have a helmet here. Ramogi mago gin mano en romo mar riwruok mar jopuonj nata madhi nyime Kisumu. Odiechienge mar ariyo kawuono, kama bende
wach mar osara kod neno ni jopuonj obedo gi lwasi makare mar tich. Achiel kuom gik ma giwacho sani mane wuono en jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonj NAT Collins Oyu e twak margi madhi nyime Kisumu. Koro sani odani mondo mi watudre ne gi jafumbo marwa Millicent Adhiambo mondo mi ong'injwa matindo tindo yo ma inyalo winjo gik ma bende osebedo kadhi nyime chakre okinyi e romo e odiochieng' mar ariyo mar romo mar NAT ma dhi nyime Kisumu kocha. Millicent, kopo ni winja, nyiswa ni to gin ang'o gene ma jopuonj osetwaki ahinya e romo margi ma gidonjo go odiochieng' mar ariyo kawuono. En wana wacho Sara koso nitiere weche moko ma bende gineno ka inyalo keti mondo nyis piny owacho tim ne jopuonj mago ma osendiki manie tich sani kod mago moseyudo tiegruok ma samoro rito mondo mi ondiki. Ero kamano ahinya George Basi, achiel ka bende kawuono romo ma kamano onyono ndalo ariyo. Seche mokalo kanyo waya bedo kod okil mar jo TSC mane bende twak kod jopuonj ka gi utwak e wi midhiero ma bende gikale ahinya, to gima bende oya tielo ma owuoyo ahinya en wach dongruok mar jopuonj ma bende ong'ere kaka teacher professional development. Seche mano wacho wachno ne otwak gi jopuonj kanyo kolero negi ni wachno endo jopuonj yande oseyogo ga ni ogole oko, kata kamano nodwa ng'eko wachno ni pod obro bedo, kata kamano ne kodwa ka jopuonj nokwero ni wachno idwa mondo owit oko kabisa nikech moko kuom yore ma gineno ni sirogi. Kopogore gi mano bende wach ma gitwake ma bende gitielo ahinya en medo sara ne jopuonj ma bende osebedo ywak ma kinde ka kinde ma gisebedo ka giywago ni jopuonj tiyo tich mang'eny to sara michulo gi piny ahinya. To sani ma bende lai manyien mar somo mar CBC odonjo kendo nitiere syllabus momedi kata gigo mang'eny momedi ma idwa ni opuonj nyithindo, kata kamano osara ma ichulo gi to onge winjruok ma gisebedo ni biro medgi. Mano achiel kuom gik moko bende gidwa ni gisundi mondo mi ka imedo gi osara to osara no biro mede gi atamalo 60. Kopogore gi mano bende giwacho ni nitiere kaka jopuonj mang'eny oduto osiko ka osiro kama gintiere, gisiko kuma gintiere ma wilo japuonj kowuok kogi kacha en gino ma ok timnegi. Giyudo mana sama kaka osendiki to ndiki kamoro no to kanyo emisike nyaka chieng' manyiso ni dongruok mari kaka japuonj yor yuto mari onge lokruok moro amora ma japuonj yudo e ngimane. Mago bende achiel kuom gima gidwa ni giwuoye, kendo weche ma bende otenore kod sama pok owil japuonj ma pok otere kamoro, okang' mage makare mowinjo luw. Ka itero japuonj kamoro bed ing'iyo ka ngima japuonj ni ngima joode kaka owinjo bed ni dongruok mar japuonj kotenore kod weche somo kata weche mag ode gi kare kanyakla, koso gige nitie kaka inyo jopuonj biendi e kama gin e lain mar tich. Mago bende moko kuom weche ma bende gitielo, ka bende ne giwacho ni kaber to sirikal bende oket tenge omenda maromo milion 4.5 ma jopuonj biro medore kod tiegruok mondo mi ginyal bedo kod lony kotenore kod puonjo syllabus ma bende sani omedi e wi somo manyien mar CBC endi. Kamoko mopogore gi mamoko to bende ne gitielo ahinya wach CBC ka giwacho ni nyithindo gimoro ahinya gi okang' mokaw kaka ne piny owacho ne oro jokanyo mane kawo pach oganda mondo mi ong'e ni to wach CBC kendo kanye, to gimoro ahinya ni nyithindo owedegi nyithi klas 5 gi 6 pod gibiro somo primary ka gibiro tiyo kod klese 7 kod klese 8 kapod ing'iyo kaka wach junior secondary biro bedo ka bende gedo biro rumo e yo makare gi gigo duto kata lab duto ma bende nyithindo go winjo bed ni tiyo godo. Ka giwacho ni gin owuon kaka jopuonj mag NAT gine ma gisebedo gi nyithindo go ging'egi, bende ne giwacho ni nyithindo go gin ma ginyalo tiego yo makare e koka gimi jopuonj mag kupet. Ka giwacho ni mostly ka gichiwo ga nyithindo go to yudo ka nyithindo kochopo mbele kuchocho secondary to nyithindo mang'eny bayo moko donje timbe magalagala. Koro ne gineno ni nyithindo gi nikech pod gitindo gimoro ahinya ni onyal wenegi gine ma gidhi mbele kod tiego gi. Kata kamano magi weche bende pod dhi nyime, ka bende jopuonj go endi pod dhi mbele kod twak ka gikolo achiel ariyo adek ma bende tago gi e sekta ni mar somo ahinya to jopuonje ma nie skund primary mopogore opogore mondo mi ginyal neno kaka ginyalo bero sekta ni gin kaka jopuonj kaachiel kod nyithindo weche somo dhi makare to gin bende ngimagi giyud chandruok makagi kacha. Ka ok kamano bati kionge penjo moro amora to amna wei nyime kod kelo weche manyien ma bende pod tucho getoni kaka ineno kanyo ne wan kod jagoro maduong' mar
na mano koliso yu mane medo uoyo ka bende o luongo welo mopogore bende yuoro kaendi mar twak gi jopuonj ka gimedo twak e michiel mopogore ma bende aya lieko moko achiel ariyo adek Bati. Erokamano nya Millicent Adhiambo. Naonge gi penjo moro amora nikech ilero gi te, ikingo gi matindo tindo kendo oganda winjo gik matimore Kisumu e romo mar jopuonj, romo mar 62. Mathoth ageno ni pod ibiro medo fwambonwa kaka gimedo dhi nyime gi twak ka gidhi nyime odiechieng'ni mar 2 mar romono. Nyakwa Ramogi yienwa mondo wakaw yweyo marwa gi kanyo. Pod wan gi mathoth kowuok e Ramogi TV, weche manyien mag Migago. Wamedo luoni matimore konde mopogore pacho ka. Nyakwa Ramogi kik idhi mabor, med mana kete e Ramogi TV. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mamboleo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Raundi ya tindi kotigara botaka imenya sai maiga. Hosori enyira nainde embauke gima. Wa? Biore. Ngasai mbiana chorete. Hakino mbogo boli mbaigwana ina boli ga. Wazimba tage tunya tichi. Karo musachi hoteli yeye. Na raroti. Ombogo tabwatire baka. Ngitate mutagochi. Otaite somoni yaku. Asenge nchotaka kitibosoku. Kulende kende tige ko mutanga kulenda enibo amune yamate yaye. Ayo montako ire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege ticha. Egosori enyeke gima. Yaruliko aseviu sasa bono. Mano kene nyakoro magajuanga ende wabiro twak kod yawuoto nagi kod nyonagi matimo ohala maweg kembe kachiel kod mago man kod lony e keto mwandu mana e chenro mar ohala gi mwandu e Ramogi TV kod an Lydia Okeyo. It's time for the greatest football stage in the world. Hapa Shabiki.com tunakuletea the Qatar jackpot. Rahisi sana. Correctly predict 6 World Cup games kwa shilingi 8 pekee and win 60,000 shillings za haraka kila siku. Tuma neno QJP to 29063. Believe it. 6 World Cup games, 8 bob and 60,000 shillings cash is all yours. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Machiegni kendo nyakwa Ramogi bang' wuok yweyo adundo no wadhi nyime gi weche manyien. Koro wale mane gwenge mag Laikipia, miyo moro majegni 50 dhi nyime gi yudo thieth e kar thieth ma Nyahururu County Referral Hospital to kano chiele kod magena otieno manyoro gi achije mag kuo jamni e gwenge mag Kiriko e ward ma Salama County ma Laikipia. E kinde mane jokuoge go monjo Priscilla Wambui gi familia mare ma okwalo jambe ne gichwadi lisasi e ng'eye, gino mane ochuno mondo tere mar timne bero mondo golne lisasi no. Anyuola kod jodak bende ochwalo ywak margi ni kuo jamni to kod monj e puothe osebedo kamedore okang' mamalo, kata bed ni tend piny owacho osebedo kaketo singo mar kedo kod jonjore ma osebedo karocho weche mag arita kwe gwenge makono. Baada ya kutoka kwa jiko kupeleka kwa nyumba, mimi msichana sasa, wakati mimi nilikuwa nimekaa hapo nimejisaidia iposa aweze kutusaidia. Kwa hivyo tu Joshua Irobo nataka